Machiegni kendo nyakwara mag wadhi nyime. Olalo maduong' ma Migori e chuny boma ma Migori ma osebedo ka olor kuom kinde maromo dweche 4 medo mana sienyore kendo keto ngima jowuoth mag tielo kod joriemb apiko matiyo kode kama tek. Jojuma nigi lerni. Kada bed ni olalo maduong' ma Migori ma osebedo ka olor bang' bathe ni mukore e kinde koth mani chudo mar adek mar higani osebedo ka itiyo kod jowuoth ma wuotho kod tiendgi kaachiel kod joriemb apiko. Luoro koro medo mako jogo matiyo kode bang' bath olalo ne nyumore otieno mane piny ruo kawuono. Nyaka sani nitiere hoho maduong' e chuny olalo ni gino moseweyo ka chenro mag wuoth e chumba ma Migori koro rochore. Wahinyore kabisa e wach daraja ni. Sani mondo mi luor kamoro ni nyamware michaki duog michaki tuj loka koni idhi tiyo gi mafuta mang'eny. Wadwaro en action. Ok wadwar gigi ni sikiwacho. Wakwayo waziri marwa Mbadi ni olu kama pesa ni ogike. Kama ochung' godo no mondo dhire mondo bi. Sani wane hali hatari. Makata sani kineno kama wantiere bridge mukore. Ok ang'e ni jok leaders moyiero gidwano ji otho korka gilosi koso gitemo timo ang'o. Wuotho to giwuotho seche duto te kendo giwuotho mana gi pesa jopiny. Joriemb boda mathoth ma yande osebedo ka tiyo kod olalo ni kata bang' kane olor bathe nyaka sani oweyo tiyo kod olalo ni ka giluor ni onyalo sienyore kodgi. Kende ni daraja adieri nyaka ne kethre sani koro dweche modhuro. To gichien kucho to ne pod ok onyal timore nikech kaluwore gi koth mapek mane chwe. To koth bende nosebedo mong'adore ma wabedo gi oro manoromo loso mondo losnwa daraja. To nyaka gi sani pok manotimore. Jodak ma Migori ka otele kod Kaliso Nduru medo seyo piny owacho kuom rem loso olalo ni makoro nyaka ne bathe kethre osekawo kinde mar dweche 4. Wadwar winjo ni weche giwacho no ket 124 million mara ni biket contractor e site. Wadwaro contractor e site nikech kiny ka kiny ne giwach ka ni pi opong' ma ok nyal gedi. Sani koro wan e oro kendo daraja no ni piny. Ok wanyal dak e chula. Ma en dak machon. Sirikal nene to kendo sani e hasara kendo tiende biro yudore ka. Ineno ko sani jopiny inyore kendo jopiny manogone gi ombulu to sani chandruok malich kama. Omiyo sani sirikal ogol ne ji pesa mondo bridge no losi. Onduru wacho ni piny owacho osenyiso nyawo loso olalo ni mowacho ni ositiro chenrogo mag wuoth kaachiel kod ohala e kaunti ma Migori. Kata jatielo manyalo wuok Suna West kadhi Suna East. Geche bende luora kumiluora. For example, ka wan gi emergency ng'amo timne operation kata mana Suna West ma koro bedo referral to Suna East. Onge kaka nyalo biro. Gini oketo ngima wa e hatari. Omiyo wakwayo jotelo magwa manwa yiero mondo mi okel contractor e site. Jodak ma Migori wacho ni piny owacho osebedo mana ka wacho ni oseketo omenda tenge maloso olalo ni to pok gineno gimoro amora kadhi nyime e olalo ni. Chien kacha nyo wawinjo ne pesa nyocho tenge 124 million mar loso olalo. Nowachi ni koth pod ng'eny mondo koth odog chien. Adiri mantie ne koth nodok chien chon. To mikakati moseket maber mar loso olalo ni mondo mi jo Migori kaachiel gi ji duto te madonje Migori mabiro timo ohala winy maber. Ma pok obedo kare. Mokruok mar olalo ni oserocho chenrogo mag wuoth kuom dweche buora ka chenrogo mag ohala e chumba ma Migori bende osebedo ka dok piny. Olalo mar Migori no en olalo mosetudo Suna East gi Suna West kendo biashara madhi Suna East gi madhi Suna West oseng'ikore nikech kethruok mar olalo no endo. Thoth geche koro luwo oko. Thoth jo tich mantiere e town be luwo oko miyo koro tich mantie madhi mbele e town ok dhi maber kabisa kendo ok wamor gi machal kamano nikech sani jo biashara makelo mwandu gi ka tiyo gi almost 500 mondo luor ni mogi chope e soko to sani pesa bende onge. George Juma, Ramogi TV, Migori.